mosruok masani koro waneno e kindo paranya kachiela kod Boni Khalwale kaunti ma Kakamega onyiso nango ponono ng'ata achiel biro ringo kweth mare to bire kweth machielo kosen mana yo mar ng'iyo dwachgi kigin to kok dwachgi maneno no ganda jo Kakamega osudo mbele kaka joka ng'ata achiel kendo dongruok ochopo negi e yo makare. Ineno gini biro iseneno ka oparanya ose faces some cases gi DCI mane gi raid ode ma kowuok koloso gi jofwambo to wacho ni itimone kamano nikech jogi dwaro no o support the government of the day. Aparo no mano gima jofwambo kendo waseneno media kadhi mbele. Boni Khalwale kaka ng'e en ng'ama is a deal breaker. Previously ndalo Kibre by election cha 2019 ne wa deal kode ka is breaking oketo deal ma political breaker Kibra. Koro en kamora mora manene Boni Khalwale en ng'ama oneno mbele kendo dialogue osekawo okang' nikech osewuok ayanga kowacho no dhi bedo governor mar Kakamega. Aneno ka ntie pacha wuon nyisa ni dhi bedo mbele ka possibilities mar Boni Khalwale mondo move to the other side and pacha nikech oparanya ni position ODM to Boni Khalwale recently ose make statements moko maseyo piny Kenya kwanza maenentie to politics is also local mabenya kung'e ni jogirango to ere kama jopiny katibede government katibede opposition jopiny ni kanye ni neno Busia gima notimre nyoro ka governor dwaro jo address jopiny Busia to nyotame loso jopiny oktame loso jopiny okwedo ne utuna loso ni neno gimano direction ma jopiny okawach ni en either Kenya kwanza ineno mood gima dhi mbele at a different political position to mogik magi ka wabed ni wan develop democracy magi gik moko dhi mbele sani Nyadenti Joyce nikech piny ma is developed en sani bang siasa sani development itimo iwinjo oken bunge pok wavunja bunge mapok IBC declare now is a political season koro e gima nokelo wa shida ka ma ojalo wacho before wacho ni ndalo ineno ka 2017 Uhuru Kenyatta kosebede power kar mondo oting jopiny o cross over to invite opposition mago gik ma constitution ka wabed ni one constitution matiyo ineno pinje moko you are either Democrat kata you are Republican onge kaka inyalo wuok oko ni dhi vuka on the other side kori mosori gi joka en tiyo gi go government test making sure service delivery nitie lakini Kenya kaka wan Kenya kama tineno ka gik maka magi dhi mbele kendo jopiny shabikia gik maka magi but gima adwa wacho ni joluowa I think ni oripo bedi conversation ochopo kama koro Uganda joluo must have a conversation either ni bede government or inviting government en gima benefit wa kata ni kwa wadonje government to lemo mwayudo gino lemo makonjo piny. This is a conversation ma kabeni yudo time luongo mondo wachambua conversation next time but I think ni wakwed gik moko mawacho ni this zone kibiro gi political party ni to kore ngami go yok dwarika one gi democracy to political parties article 38 ma constitution oyie ni chung kamoro ti father ti form a political party maonge ngama se ngonge ngama goyi wawinja ne Lavenda bende kotudore kod mosruok